TV. Jotend kanisa e ward ma Keekonyokie e kachung' od bura ma Narok East dwaro mondo mi sirikal oyar apaya maduong' mawuok Mai Mahiu kochomo Ntulele ahinya to kar duka moja. Ka giloso tok bago alam e apayano ma masira thoro timore e alwora ma duka moja, gikwayo ni mondo mi opog kama loche madongo ringe mondo mi obed mopogore gi geche mamoko ma giwacho ni ema nyayo masiche mag apaya. Giwacho ni chakre kona magi mar Nairigie en kare nyaka Suswa duka moja osebedo kod thoe mathoth mokalo ka koro masiche osebedo katimore machiegni kendo machiegni nche notimore moweyo ji 5 kowito ngimagi. Bende gidwaro mondo mi oket yore mag le mag bunge maduoko piny masiche. Angalie kabisa ya kwamba tupatiwe lane 4 kwa hii barabara. Tulikuwa tumeonelea bumps ianze hapa mahali tunasimama ama hapa karibu na madaraja iende chini ya duka moja. Sisi hakuna mambo ingine ya economy, ni mifugo na mingi sana zimekufia hii barabara. Iwe wawekewe mahali pa kufuka pamoja na watu. Ya kwamba tuna request serikali mambo mawili. In collaboration with the county government and the national government, tunaomba tu barabara hii kama jinsi ambavyo wamesema mtuwekee dual carriage. Jambo la pili, tunaomba pia alternative roads kwa trailers zote ambazo zinapita njia hii. Tangu hii barabara itengenezwe upya from 2007 mpaka saa huu imeumiza watu wengi sana. Watu wengi sana wamekufia hii barabara. Kwa hivyo pale juu, the first 2 kilometers from junction ya Naregiangare ndio inakuwa shida sana. Kuna siku moja magari 10 ilichomeka kutoka hapa. Magari 10 ilichomeka. Watu zaidi ya 100. Na wakakufa wote wakateketea. Tukaungana wote, tukasema leo ni lazima tuje hapa kulilia Mungu na kuweka maombi na kutakasa hii barabara na kumwaga mafuta. Jotij bodaboda e county ma